Medruok mar maundu mag kuo ne kachiel kod njore mamoke kar dak ma Kiserian e kaunti ma Kajiado donjone jotend arita kwe kendo koro chunogi mar keto romo kindgi kod jopiny mar manyo kaka inyal tiek maundu ma kamago. Medruok mar nok mar arita kachiel gi uso mar yedhe amero ji oyangore ni osekelo dok chien e yore mag dongruok ne jodak ma Kiserian. Jalup komishona ma Kajiado Manyandwat Yusuf Mohamed wacho ni nitiere dwaro mar jiwo tudruok e kind jodak go kod obila kaka mar kedo kod medruok mar maunde gwengego. Huu mkutano umekuja wakati munasab sana, yani wakati sahihi kwa sababu ya yale ambayo yanaweza kutokea katika sehemu yetu Kiserian. Tumekuja kujitambulisha kwao, wao watujue na sisi tuwajue, na pia kuwafungulia milango kwamba wao wakati wote watakapokuwa wako na jambo lolote waweze kutufikia wakati wote. Ukikosa kusikiza vijana, kile ambacho watafanya, wataamua kwenda kutafuta hiyo haki. Na ndiposa sisi tumekuja hapa siku ya leo, ndiposa tukaweze kuongea na wao. Kiserian kumekuwa na visanga nyingi, mauaji, na siku ya leo tunayo furaha kwa maana tumepata mahali tutakuwa tukikimbilia ili hii shida iweze kutuondokea.